fombo gikeyo e ofiswa ntie center mane wa launch center ni bro bedo man through the election time including after elections gi monitors bentie ground koro ntie namba ma en toll free migo nono ma kigo anytime ti iboyudo especially during working hours okanya wacho anytime kech gotieno seche moko kigo to kinya yudo namba no en 0 800 720 501 0 800 720 501 Kwa namba migo nono my namba migo nono kain tuntie namba be mar serikal en be ase wased be ka teme timake eto en achiel adek ochiko en ben mar serikal nyakora moge jonga wakete kanyo kendo kang wadu be ni kono wakaw yweyo ma wakaw sani en mana mayweyo matin kai mako namba ne wi inya chako mana go e sani inene kanyo en 08 00 700 abich nono achiel kata mano mar piny owacho mwacho ni nyalo chope e yo makare mano achiel adek ochiko ikete ka waduogo Judith iknwa sigandi korida kono ai wechegi motendore kod wechegi mag hocho bende isemanyogi iyudo gi yo machalo kaka iwuotho to pod imedo mana nyiero endara ka jogusi yanyi kamacha iyudo chir makamano kanyo wacho ni en wang teko mane ma indio mane kana ngato yanyi koso jok ma yanyi kama ne gi wang teko ni en koni koso kocha koso wuotho makamagi wuok kure oduogo kono sigande mathoth kotenore kod wuoth mare tok welo mag UDA ne oserumo ngima ne nochomo kanye kete mana ka pod wantiere mbakoromo Oya twende twendeni kupotea naye twendeni bana ni wakati wa sisi wa mama ni wakati wa kupunguza bei ya stima oya buda twende twende tukashukishe bei ya mafuta twendeni bana